matuomore kaka masepimo mar taya. Wang'ado tong' wadhi weche matimre e pinje maoko. Wach ma iluwo machiegni. Riwruok mar pinje e piny mangima UN okwayo mondo kwee obedie chenro ma ochuno koting'o thieth mondo mi ochop ne oganda e gweng' ma Gaza matulo e kind Israel gi Palestina ogoye tach. Magi timore kinde ma pinje ariyogo medo timo monj ma osekalo kendo osekelo lal mag ngima kod kethruok mag mwandu mathoth e gweng'go. Andrew Ondego nigi ler. Riwruok mar pinje piny mangima UN oyango chung' margi motegno e kwedo wach tulo matimore kind piny Israel gi Palestin. Antonio Guterres, jagoro mongirore mar UN, dwaro mondo we thuolo oganda Israel ma ogeng'negi e gwenge mag Gaza kendo nyiso chung' margi ma otegno e rakore gi lwasi mar tulo makama. I call for the immediate release of all Israeli hostages held in Gaza. Civilians must be protected at all times. International humanitarian law must be respected and upheld. About 220,000 Palestinians are now sheltered in 92 UNRWA facilities across Gaza. UN premises and all hospitals, schools and clinics must never be targeted. UN staff are working around the clock to support the people of Gaza, and I deeply regret that some of my colleagues have already paid the ultimate price. Kata obedo ni jatend migao mar weche teko stima mar piny Israel, jago moyangi nying mar Israel Katz, yango ni pod gidhi ng'ado sitima, pigi maote gwenge mag Gaza, matulo goye tach nyaka chop kweth mar Hamas we thuolo oganda Israel magindhiyo. Riwruok pinje to dwaro mondo mi ochiw chenro ne oganda e gwengego ma ok otuon gi gik ma ochuno kaka pigi stima. Crucial living supplies, including fuel, food and water, must be allowed into Gaza. We need rapid and unimpeded humanitarian access now. I want to thank Egypt for its constructive engagement to facilitate humanitarian access through the Rafah crossing and to make the Al Arish airport available for critical assistance. There is no time to lose. Every moment counts. E kinde ma pinje ma opogore medo wuok oko mar kwedo weche mag tulo e kind piny Israel gi Palestin, Prime Minister mar piny Israel Benjamin Netanyahu ogolo puoch gi pak ne jatend piny America Joe Biden kuom nyiso chung' mare ma otegno e kwedo wach tulo no. Joe, I want to thank you for your continued and unequivocal support and the work of your entire administration to support us. The Israeli people were deeply moved by the emotion that Admiral Kirby showed in his interview yesterday. It was deeply moving. And it represented the depth of commitment that you have, your administration have, and the American people across the board have for Israel. Netanyahu olero ni masira mar tulo makama pod omako mach kendo en mano ma opogore gi tulo mamoko ma osebedo katimore. It's only gotten worse. They took dozens of children, bound them up, burned them, and executed them. They beheaded soldiers. They mowed down these youngsters who came to a nature festival and just like put 5 jeeps around a depression in the soil, and like Babi Yar, they mowed them down, making sure that they killed everybody. We've never seen such savagery in the history of the state, and they're even worse than ISIS. Jatend piny America Joe Biden bang' loso gi Netanyahu okwedo wach tulo no kendo singo mar biro chung' ma otegno eneno ni tulo ni ochopo giko mapiyo kaka nyalore. And this moment we have to be crystal clear. There is no justification for terrorism, no excuse, and the type of terrorism that was exhibited here is just beyond the pale. As I said yesterday, my commitment to Israel's security and the safety of the Jewish people is unshakable. The United States has Israel's back, and we're going to be working on this all through today and beyond. Nyaka gisani, lipot ma opedhi yango ni maromo oganda Palestina 1,203 osewito ngimagi e kinde ma mamoko maromo 5,763 osedo hinyruoge ma opogore. Maromo oganda Israel 1,300 bende osewito ngimagi e kinde ma riwruok mar kanyakla pinje yango ni maromo oganda 330 oseringo miechegi. Andrew Ondego, Ramogi TV.